ywak nikech nitiere jonyuol moko mane wuoyo kodwa kae to giwacho ni to koro nitiere nyithindo moko masomo kuonde maboyo nikech jonyuol gi be tiyo kama opogore. Nyayudo ka janyuol ma dichuo samoro nitiyo Nairobi ka, mama gi tiyo Turkana, to en osomo Homa Bay. Koro ere kaka onyalo duogo? To odhi dak gi ng'a? Odhi dak gi min gi koso odhi dak gi wuon gi? To nyithindo ma kiye to dhi timo nang'o? Mano en changamoto manitie nikech ing'eni yor manyo be nyaka many. To adieri king'iyo gima ne PS owacho ni ok wanyal outsource parenting. Seche ma nyithindo pod tindo no gidwaro jonyuol mana kaka nawacho mondo omigi guidance. To koro challenge mabedo en achiel ni ere kaka wadhi bedo gi yore nweng'o to kendo bende waketo nyithindwa gi e skul. Mano number 1. Number 2, ing'eni king'iyo Kenya ka nitiere inequalities development regions ka regions nikech moko kuom jonyuol golo nyithindo mondo giter kama chielo nikech skunde onge maber. Ma tiende ni mbele kucho ka koro idwa chuni ni mana kama idakie no or gweng'u kanyo ma nyaka ikete nyathini, samoro yor somo ok nyal dhi maber gi nyathini mbele kucho. Koro mano en changamoto manitiere, en challenge manitiere sani. Mano king'iyo mbele kucho wanyalo bedo gi situation ma kuonde ma are underdeveloped dhi mabedo ka gin underdeveloped kamano nyithindo ok nyal yudo somo moro mochiko yo maber. Mano en